Erokamano nyakwara Ramogi kuom yiero Ramogi TV thuolo marwa mar twak mar ratil chakore sani bang' bedo gi lilio keyo e weche manyien mag ratil. Erokamano ahinya ka koro ni to okadana ket thuolo dakika oseng'adore ka dakika en 35 bang' saa 1 mar odhiambo. Wadwa ni wadonje twak mar ratil an kod wenda ma bende wuok e kaunti ma Migori. Thor wach kawuono nyakwara Ramogi en ni ang'o milaro koko wuok kanye. Mano wach maduong' mamiyo pek ka iseng'iyo kaka weche mag siasa ma Migori dhi mbele. Tiyudo ka ji penjore penjo mathoth ahinya. An koda jood bura mag County Assembly ma Migori. An koda majority leader iluongo ni Edward Oro entiere ka kachiel kod MCA ma North Kanyamkago Jojo Mamba en bine en kanya kwa Ramogi mondo wagane kod gimbaka ni to ang'o makelo koko Migori, ang'o madipo ni laro, to gimilaro no inyalo tiek larruok e yo machalo nade. Machiegni nyinga en George Bati ma en ratil. Machiegni nya Jojo Mamba. Erokamano. Machiegni jaduong' Edward Oro. Erokamano. Wadwa ni wachak twak. Kumoso nyikwa Ramogi mondo kak winjo ka penje no. En ang'o milaro? Koko wuok nang'o? Mano e penjo maduong'. Mamba machiegni. Erokamano. Moso wai nyikwa Ramogi ajwang'. Amor sana kawa bedo ka mondo wambeki kaka oganda. Mondo wago mbaka e weche ma ahinya ma Migori, well of course ma Kenya but ma Migori particularly odiochieng' ma kawuono mondo kaka winjo topic ni en ang'o milaro, ang'o makelo koko Migori. Yes. Wan kaka jotelo wabiro temo go mbaka e wechego mondo kaber to wayudie kwe Migori. Machiegni majority Edward. Erokamano ahinya. Amor ahinya kuom biro ma ibiro na mokwongo ka ratil. Yes. Kendo amor gi rwak mano rwako gi kaka uparo wach Migori. En adiera ni nitie gombo mondo ji ong'e ni tang'o milaro Migori maduong' ahinya. Yes. Momiyo koko ng'eny. Nyako to ber nyaka ilaro nikech gavana be en mana kom motegno. To joma lare be king'iyo moko kuom gin jogatundu. Gin joma no osebile. Kora pani ging'e mitne moloyo en mani lero no to konego kel hinyruok, onego bed lero makonyo oganda, obed lero makelo dongruok gi konyo jopiny e yo ma dwarore. To ken mana achaya athuwe onego bed ji goga mbaka maonge otada. Ochuno ni nyaka koko bedi kata kilaro nyako Joduong' Mamba. Ochuno ni nyaka koko bedi. Amano poya gi ka majority leader winjo kodwa miyo wat tieworo nyaroya. Ok de miye thuolo mondo oler nikech anawe ni gima kelo koko is very wholesome, gima duong'. To ayudo gi studio kane kare gima kelo koko en nyako moro ni laro to joma lare nitie mano osebile. Kuro kwa winjie majority bedo ni en jatelo matudo executive assembly gi other sectors. To miyo watieroya kwa winje kuome mondo eka dang' ayud kaka make. Majority o Mamba dwa ng'eyo tieroya. Omamba maringo ka lende liete te ka go koko chayawa. To asinyi ni Omamba we go koko bi walos Migori. Ing'eni kaka ne gisebete. Apani nitie gik moko mong'eye mang'eny mondo ok timre kaka nodwa notimre ko kaka noseng'iyo. Koro miyo onge gima ng'aler ne moloyo mano nikech en osewuok oko opingo nyaka sirikal to en e chama. Omamba majority wacho ni in achiel kuom joma go koko. Mano kaluwore gi ka majority temo kele. Samoro apani imbe iwinje kamano. Ang'o makelo koko ni ugo koko nang'o? Mano kaluwore gi majority. Donge kare kata shoni oningo ruma nikech waseyudo kare kama chandruok nitie. Chandruok nitie kuom majority erokamano kuom lero ne jopiny. Nikech winjo kowacho ni Mamba gi ni dhi go koko liete. Kuro kogo koko liete to ero kare chwanyogi to girodho ji. Okero kare mane kama problem nitie. Nikech winjo kowacho kane miyo Mamba gi ni dang' kia gima kelo koko nade to kendo wacho ni Mamba achiel kuom joma pingo sirikal to ni e chama. Chama mantie iluongo ni ODM. Yes. Di mai diere no en democracy. Orange Democratic Movement. Matiende ni ani e chama moyiene ng'ato ka ng'ato wacho pache e samo nyalo wache so long as ni paro mowacho no keny ng'ama chielo. Koro en an insult ne ji ma Migori ka
ng'at moket hope kuome in the name of majority leader wacho ni achiel kuom joma power miyo article 185 omiya power mar timo oversight ne executive. That is the law. Mane chik. Itime kanye? E bunge. Ung'eyo? E bunge. Okoko? E bunge. Poke time oko? Tija gin adi? Adek. Oversight, representation, and legislation. Correct. A representation chakadhi ayudo ji oko takono gi gima time under oversight. Danga chok jonok tanyam kago tema kele bunge ni e kama kaka time. Okadhi eliel mo wacho no gawi kokon. Ema kora owinjo ka wache 180 article 185. So Raila Odinga majatendwa no kedo ne gimiluongo ni devolution. The intent mane baba nigo en ni to donge wanyalo yudie a system moro mar tich manyalo bolo nikech ne wabedo kwa manyo president pare ni wasebedo kwa manyo presidency ni for a long time to pok Nyasaye ochwakowa. Mae momiyo baba no neno ni to dang watim ang'o mondo kata kama malo ni pok wayudo to wadho ayudie mapiny milu mar devolution ni mondo dongruok obine japiny in equal measure. Right? Koro kata chama mar ODM majority leader wacho no kaka pare ni kaka gipare ni nyaka waket jotendwa tesri mondo wayud dongruok mondo counties wainya motele gi chama gi nikech wane jomo osebedo ka dhi mbele ka wacho ne ya wadwaro transparency, wadwaro order kendo wadwaro prudence use of finances. Apenji an wa achieve mano nade ka kunde mwae kaka chama inya ema oduore ka piliedo aila marwani to kidwa penjo ni to gini duore ka piliedo kama nango diko nigo koke liel igo koke bunge igo koke binge ni nitie sam moro ndalo moro chien ka mane wan gi speaker moro mako winjo kipenjo ni point of order. Mama, do you want go against what has been said? How do you read my mind? Manoteot kama chiku yena wuoi magino biya kineno kama chama nyang madhi gime Majority ne wijo kama ni penjo under siege majority ni under siege Apenji. Onge gik ma wacho gi ong'eyo maber chunye gombo ndi kata majority leader okanya chayo kata bunge chunye gombo ndi giba kaka gino to ber ndi to koro odhi wuok nango koro wan mane jela moro kanyo matin makokwa yudo thuolo ma wawacho gi e bunge to kano tami wuoyo koro nyakane yude kama igole pressure chao oko. So aparo ni mana duoko majority awinjo aneno kikino wiye chal ka gima point of order ma honorable Omambo tiyogo ni oko odigi ma ine paro ang'o matimore ufil ni Omamba gini go koko ok ahinya moingo kaka giwuoyo e bunge koso ang'o matimore? Ing'eni bunge kacha wan MCS 59. Yes. Kuom 59 gi ang'wen ema wacho ni gin ok gine ka tich tiyore 55 gi to riore wach kendo waluwo yo ni kaka chik wacho no nego bed ni oversight executive to oversight gi mana gi committees ikelo penjo ka nitie gimo marach ino mambo osebedo matam ne maradek apani mano ng'eyo kendo ng'eyo kaka itiyo kendo watiyo kode kata tam moro cha i oversight by kelo penjo ni e floor tiluongo joma tiyo nikech governor be en ng'at achiel en gi joge matiyo go oyie ni luongo gi mondo ipenj gi kamoro kadhi marach mano gima osebedo ka timore to agenda ma kawuono ne en koko gi lweny ma wan go Migori gima rach moloyo to king'iyo mos gima miyo ji gore en man gin thuondi gidwa bedo thuondi gi te to gin joka ng'ato gi te gin jo ODM ka nitie gima rach ka in jo ODM okuru kony paro eka kinyimbe kichak ibedo uchako konyo kose mi ng'ato kom mar governor uweyo tiyo anomiya kom mar MCA atiyo omiya kom mar majority atiyo ok ni kora ber ahinya nikech makosa moko be bede to nyaka bed gi yo miloso go makosa ka waduto wadwa dongruok ne Migori nikech sani kaka koro wane sirikal ma broad based en sirikal ma orwako ji duto te
To ka uno kunya bedo piny muri wiu mondo kel dongruok. Angik moko ne rochre. Sani ne kan tie koko kata wach pesa mandar. Adieri badruok osebedo mang'eny ot mamalo kani. Kar mondo gigore ne pesa mondo bi e county. Gin gigore ne pesa manie county. Ma tijno to en tij governor. Kako tiyo dongo nego bed ni gimbe ni giriwore nang'o mondo mi gimedi. Maka chieng' moro koridwa yier. Tiwacho ni oyo ng'ani ne oungo jakalwedo e gini tich otiyore maber. Kinono kata mana tam manyokadho. Wabunge mamalo gino gikia gi governor nyaka nini. Akia ni en ang'o milaro. Akia ni en pesa mapenjo ni ang'o milaro. Akia ni en pesa mabiro e county ni. Akia ni en project. Akia gima jogi laro. Chanda kabisa nikech ka ng'ato osemi tich style mar tich nikech wan wang'e ni kaka kapo wabete wang'e ni paro duto kaka wan jo ODM paro duto amalo e chama mar ODM mar dongruok nyaka bed ni governors gi bedo kata kaka governors mag ODM mondo ginyis kit ODM nikech ODM be en chama motegno madwa ni mondo obi okaw telo to mana kotimo nade ka onyiso ranyisi maber aneno kata ka jo UDA gi onge magorega kata ka gilaro gimoro nikech ne gisign code of conduct to marwa ni to en siasa iwinjo ka koro sani owacho wach speaker machon to assembly sani waringo kendo wadhi maber speaker machon kane wayudo ni ok nyal konyowa no wariwore duto mawacho ni ok nyal konyowa in wenwa thuolo mondo wayier speaker omiyo sani wan gi speaker mawinjo wach kendo speaker matiyo kodwa kaka chik dwaro mane so nitie gima wadwa ni waket akiani be ineno tabu ma wan go Migori ni donge neno ka tabu ni owuok nyaka lenda wang' majority leader nyaka studio kama ji woche makore marwa ma wan go tabu mane tapenji ka ol majority leader and someone I respect so much by the way in fact bunge kata kwa difa to chungo koda ni in fact he calls me George sit down okada sit down ni kura fair I mean a luor mar office of course it's my colleague junior it's my junior he's serving his second term I'm serving third but I respect the office that he holds to ka ol majority leader koni ni program mag teach no amale ODM my problem mawango ODM en vehicle ma watiyo go mondo wachopi offices mawantie we all respect that party as our party kaka kuro watiyo keep your cool I kept quiet keep your cool okay wadhi mbele correct gini podokia omamba order wadhi mbele so chama yes. En gima watiyo go mondo wabed gi ngufu mar riembo gik moko e ot to komiwa kaka watiyo bunge ni e constitution ni e county government act ni e public finance management act ni act te onyiso wakako nengo wati so chama to gari mwatiyo go now we are in here watch maneno ka majority be ne left ang'o makelo koko Migori ingeni an kane watimo campaign yes na support George Mbogochila yako for 3 reasons keta winjo ka jomoko wacho katinda complain to matek mana to kona mamba ngani uno ukelo I accept samano obado tiyo obado koro dwa wuok in fact mheshimiwa governor no chako campaign almost 4 years kapod obado mana ni office nikech obado ni tieko thuolo mare yes 4 years chaka makata samo yere senator cha kuri nena lweny kia obado timore nade kia wiye potho ni kia siandane tindo poto gik man nono mo but obado en otieko gi nyiero kurana account kuri ngene ka chieng' morane yudo governor Ochilo ni kawuoyo ukoni I have agenda no wache gi kisungu badanga wache go pio ki time I have agenda for this county I will make sure that the cooling plant in Nyatike is brought in a manner that will take care of their fish. I will ensure that this potato plant, that I will make sure that the drugs are
Aku ngani ngam to gini se wacha kisungu maler aku okay wayudo malaika jowa. Ma e malaika. Koro kikelo na mheshimiwa John pesa kako kadwa wuoyo mos of course koro begieje ne. Ako ni ngani koro ketho sa. John ne ngane ne mheshimiwa governor Chilo ne. Ma e dhano ma dhi konyowa. Kech na yudo ka en gi vast experience ung'eyo kaka kiang'owa kiang'o corridors sijui odhi partner gi partners moko moa kia kure bro kelo gi akodi bas wayuto ochamoma loko se chamoma I will cut that story short so mondaringa de gi bakelo ko yes nikech ok dikaw gima no timi campaign wawe mano koda gik ni kama nawe ni ne wan gi malaika koro sani gima kelo kuka ahinya Migori en yes ruoth ne governor kano donjo office ni tap to koro medo nying bachielo ni ruoth sani en ruoth ndiko bo tamo wani kikiluongri ni ruoth ani ruoth kende piny mabiro gine mano moma okawe koro waloke koro wami waluongo ne ruoth idonjo da donjo koro ruoth nigi makosa achiel and is our governor. We must respect him, we must respect his office. Kama mheshimiwa Peter Masara Francis odilemo SDA masoni or vijende oluoro kanisa Masara cha governor ubiro mo kanisa ka Masara cha governor gechana konga pingo nito how do you know ni jogi ma governor kuro yo magi wuoyo go Masara cha governor to bira wendo lemo kanade ma simne nyaka go ma police luongi eka Masara no yudo kaka no wuok e kanisa very unfortunate majority admi du thuolo mo please very gigi no timore adara nyalo mi gi dhineno gi ka mheshimiwa Nyameto dhi lemo abire machiegni ni kanisa moro North Sakwa vijendo oro ma vijana siemo pastor ni miluongo Nyameta ka wabro lawi gi Nyameta no sawa sawa and with a very senior government officer ni coordinate gi machalo kamano church of all the places church backup no ter Nyameta no yudo kako wuok backup ne ngagene police okay no luongo police macha beti makao police mago gimoro tiach malo no girumo akiani joka pako beti kanye kama gipeke akia bende go bet Nyameta yudo kako wuok the other time a friend mar mheshimiwa Nyameta oluonge ni Nyameta bi mosa gi jodala waka joge dwa mosi mama wadwa mosi baba wadwa mosi mheshimiwa Vansachar vijende orgo tieno mondo dhi omuk tent makiny mheshimiwa Nyameta bedie good luck police de nitie no disperse gi gotieno as if that is not enough kagima mano koromo ka piny ru ni tap ochako or vijende madhi auchiel get tear gas and that's why wawacho ni the police IG should get serious gi issue ma Migori ke civilian to yudo tear gas kany mobayo tear gas dala no piat good enough police no yudo kanitie molawo nyithindo go kabisa nyoro niwinjo ka PS nyowacho gimoro ka en Migori ni ka ng'ato loso buche to kidwar ng'ane idhi enang'o nikech ande wabed ka makona ne ya governor se wuotho county ka kapogo chege kia oduma kia ng'o onge ng'ama oseketo ne kidieyo kani idhi pogo chege nade dogi governor poko chiyo moyudo ka kome ma office cha Masara bede ne kech ng'ato wacho niya okwe governor oti ili titami mana ka komi manoni ngidhi bedie kisai ni gimoro yudo ka ng'ato obe right so the problem ma wan go en ni ji odagi ni wach mar expression of the luo wache ni bedo kanyakla mano chiko yie wacho pachi mano chiko yie expression mano chiko yie
So ka governor owe jogi mondo ng'ato ka ng'ato tim mana gimoro so long as ni gino kel koko ne the rest. Okay. Koko ok bibedi. Issue number 2. Majority ne giwach moro ka mondo. Ipenjo gima kelo koko. Kora mi achiel mi mar ariyo. Yes, ket gi matchwork. Aketo weche gi sawa. Weche makelo koko machielo. To their perception. Tich ok tire. Inyalo chiwa tamala di ewi tich mosetiore. Ewi 100. No hawa paga boro 20 ka. Opot. Nikech kata sani financial year dhi rumo. Wan mana gi May gi April. Financial year oserumo. Kipenjo majority leader. Ni programs mage masane ringo. Kawuono nyicho ornwa message an go ka. Ni mondo wa nominate joma dhi manyo joma miyo kodhi. Tapenjo. Koth nyocho chako chwe 3 weeks ago. Nyoche neno kana tembea nyocho sepogo kodhi. Ine studio kagi gineno ibende. Kura penjo ne. Koth ojok rumo kendo. Jomoko mana nigi puothegi e pap. Manyake kom kapok koth ochakore. Okay. Koki wacho ni loso committee, madhi loso committee maloso committee, mabiro loso committee, makelo kodhi. Really? Mano namba 2. Tich ok tire. Kaluwore gi mama. Let me tell you example. If we take these other counties, majority leader wabedo goka. Okay. Okono wa program maja pinyo ng'eyo ni ato county government omako to timo. You are aware ni kangata sani no organize program moro ni kangata care. Bise winjo program. Kapoki winjo to dingi. Kangata care ringo kabe mi woro ni to kare. Wan chato ango mano otimo koth no go wage kanye. Today Maradek. There is what we call a Muranga Youth Service, MYS. Ringoka. There is even Uji program. Maringo kakangataka. Wan kwayude katachiel moro miwacho ni wambe wakao wariembo kaka county. Priorities dongo pogore. Mareno, kimia mareno. No, apenyo ni priorities do pogore. Nyalo pogore, ng'ato ni e uji to chachi ere in. Majority mechigni. Ero kamano. Yes. Awinjo ka komamba wacho weche mang'eny. Okiko itwa. Adiera mantie en ni counties gi opogore kendo opogore gi kaka gibedo. Higni 10 mokalo ne waonge kata headquarter ma Migori. Wan wachulo rent offices karibu te. Mano one of the visions ma governor oneno. Omiyo programs opogore, challenges opogore, pesa be opogore. Mar ariyo, wach mar kokoni. Apani e dala gi ema ne ward ne mane gikwongo lawe governor ma igo nyaka gibunde. Gin giwegi ka gipakre ka gigo kodhi. Omiyo dawo ma gidwani mondo giwire governor nogo gibunde. Nogo gibunde. Ne obedo short uriri e liendo ka. Nogo goyo eni negi attack. Koro winjgi. Koro winjie. Linga. Order. Dogna ling. Yes, majority di mbele. Dogi bigiro buogi. Beda mos. Yes. Kane nitie liende liel magane de iluongo nango security mane tiyo no bado chon. Kaspar. Dong lwenyo wuok mogo bunde e wi yamo ma governor ngo gi tia gas wuok mu pako ni ogore kosoko gore. In mano kido mane mokelo. Jogi osenyoro governor gi wach koko manyaka nene. Mapani wang'ni apani governor be ncha ne iyo wang'. Macha ne ich wang' kendo aneno ka nowacho nodwa dhi awendo kiny mokel koko to bang'e ka nobedo mos napani noduogo ne oni gino gimomiyo kata bura mawendo nokodhi. Gige gin dhiro ji ema nawacho niya nyako to ber kilara lara. Yes. To style mar lare mar kokoni e style marach. Bedo thuondi. In ka koro ne nyamita mowacho no odhi e bura e constituency mar Walter ne ni e redio kanyo to wacho nang'o nokwere ni mariko kik dhi to wacho ni we adhi atha wendo. In magamo. Ing'eni mago gin gik makelo koko. Siasa ni wan kaka wantie ni sani onego bed ni wariwore wakelo dongruok mondo ng'ato ne kitelo nikech bedo thuoni tok nyal gini gima en apano milimili negi nikech joma oppose gini matek mana jo uriri ariyo
To mana joma nosetiyo gi jatelo cha gin apani kaka ne nyithindgi dhi tugo e compound mar governor cha tinde ma onge ma gi gik ma hinyogi. Mano is true. Now, there's something that we need to correct. Majority poko tieko. Adhi mitulo moko. Yes. Okay. Yeah. Wan kaka oganda wan gi tich achiel mar kelo dongruok e Migori. Kendo kata ng'ato ka ng'ato nigi constituency ne. Kidhi e constituency nyawadu, wuogi MP ma area go mbaka. To kidwa wuok nikech jo propaganda machon manosebedo ka wacho ni governor ni en jakoko. Koro idwa ni mondo nyisi winjo ko wacho ni jogo tingo bede. Otemo nyiso ni governor en jakoko. Ni mondo mano omigi yud kura. Mago ketho nying mok nyal konyo. Wacha sera ni mondo ne ni ere kaka idwa konyo jo Migori. Be en tikam wacho ni wacho ni chama en mana vehicle. Igino mamba hapa ni tam cha mani donjo gi ODM. Moro cha ni PDP. Wat chama podo kinge malongo. Chama nigi manifesto. Chama nigi dongruok mag nyiso oganda. Emomiyo kiny ji dwaro bedo e chama. Omiyo ok en gima itiyogo ni en mtoka. Ni constitution. Wan kaka an majority leader. An MCA. I represent jopiny. Majority leader. An gi executive function as a responsibility. An gi function mar jopiny be as a representative. An ja chama. Nyaka chungi e wach chama motegno. To chama ni kae momitelo. Dong nyaka ngi make sure ni miye lwasi maber mondo tich otire. To ok ni ang abed piny. Koro nyaka program mang'e pog tije gi nitiyo gi nang. Ok dang donjo gi banda achiel. Mini do wacho ni anase biro adwa oversight. Ndalo mokadho chane gin gi colleague gimoro. Makiloso ndara to dhi bakuny ndara. Nodwa ng'e ni koko to ket marom nade. To kosomo gin. Koro mage challenges ma wan go. But as a kaka wan. Ang'e ni kom mar governor en kom mar chama. Ng'amoket kanyo en gi ticket mar chama. Dongruok waluo system. Kineno kaka Kisumo dhi. Ipani koro kata mana governor an ogogo mbaka kata gi Anyang' Nyong'o. Kapo kibete gimoro. Ok idonjo ni korido wuko ka ni ndwa kelo rach. Okay, yes, kwa. Ana neno ni ka en ja chama to lo system monyalo wacho go mondo embe kel gik moko. Sani wan gi shida pesa tedung e gine ka wan gi 4 trillion ma bedo budgeted at the national level. Ere kama gisegore ma giwacho ni wan jo Nyanza e 4 trillion ni wan wadoro makama. Okay. Someone also budget. Equity nyoche ka winjo ka gichako wacho ni jo Central Kenya nyocha kawo pesa mang'eny. Kade ne gitiyo kure. Omiyo gibaduong oganda wa onego ya wangi oya wangi owe fitina matindo tindo dondruok matindo tindo ong'e winjo ko owacho ni kana ni governor ni experience mang'eny mano winjo to kuro in igni ariyo ginus idwa neno ng'oma nok ineno igni 10 en araka mane jogi obedo igni adie kana gimoro 1 term at the end of the term egini okete ni bang 5 years kineno ka ng'ato ok ti tinyalo go kura otherwise. Okay. Let me ask you. Omamba dada anyok matin. So dada anyok majority. From where I said nikech an natiyo tam mokadho. Yes. Na neno gik manotimore. Asitiye tam ni. Adwa nyisi ni dongruok ma dhi bedo Migori kata sani dhi bedo maduong' maloyo kaka manotiyo. All right. Adwa penjo moro ka Sami Omamba nikech thuolo be aneno ka ratila en kaka mano. Ochuok tineno ka samo dhi lwarno e sama twak rumo. Penjo mara ni in koponi kanisa moro luongi. E ward ma North Kanyamkago kama mamba ae. Ochuno nyaka igono mamba simo mondo ni adhi kama. Mano e kat yudak gi luor. Nikech ok dang adhi kata embe ogocho naga kubiro kara. Kata anyaka gochne. Ochuno. Mane ka nitie luor. To dhi gi wich rach. Ka ngimoro timore obocho. No mano go e ward ni. Dong mano koro rach. Koro ber kitimango. Kiwuoyo gi mjumbe makanyo. Ni adhi kari kama. Gima kama adhi timore. Ae to sama ka kore dhi kamoro. To en kar siasa. Idhi dala ng'at manoyo mi namba 4. E yiero cha. Dong mani dhi kinyo. Ikinyo MCA, ikinyo nyaka MP, nikech nikech idhi e ward ng'ato maonge permission. Ti imbi ing'eni no yieri. Ing'eyo, ma ing'eni MCA mar governor. Koro kanyal blame en gi thinking ailano. En MCA mar jopiny. No, but give me time. An MCA ma South Sakwa, yes. And he represents people of North Sakwa, including the governor. Kuro gen gi aligned think, gen gi paro mais aligned. Apenji. Dong na kuni ni kare wanono, waonge majority leader.
Majority leader ni ka iluongo ni hapa ni wakano to ka ol majority leader nyalo wache TV kama jini winje ni koro ni jogo nyose soko governor inya governor koro nyogolo koke ko governor nyaka owacho ni nyawang ne nyalo bet to kano dugo bedo piny koro me time mana mi ucha ata mana nyisi gima wacho be awawinje te owacho ne tell him to keep quiet. Yes, it's okay. Tell him to keep quiet. It's okay, mamba odhi mbele. Owacho ne ni kaluwore kaka nogo governor jogo koro nose okay ahinya iye ne nyalo wang'. Yes. Is he not justifying Kuku? Let me ask you. Ang'o mane wang'o i governor kanya mita ma patron mar club odhi obedo piny kama neno mpira. Kasto a whole governor wuok giko setimore. The best thing he would have assumed it. Mondo nikech is a father of the county. To chako wuok e wi gari to wacho ne ni ka ng'ato chako Kenya, according to him, the opera neno pira cha okinye. Ka ng'ato chako Kenya, abiro romo ndigindi matini wini gi wian ndigindi. No, these are things that are only, please give me time. Me a time. Okina kaka dasani wacho, okina kaka dasani wacho. Sama koko nitiyo mambo kubedi. Ami time. Mi a time dakati. Nketi hato wacho. Ka sa koko yonge. No. Beni neno kaka jin anna bena onge pauno. We are not here to defend anybody. We are not here to say, give me a time. I have a right of reply. So give me time. Because you could work or litini. Kaol governor work with Gary Watchoni, Kangato Chaco Kenya to Romogo, Ubro Romogo, Kangato Chaco Kenya, Ubro Romogo, Digindi. To my figure father, Mark County. But in the thing you say, I will wait. Toko nea, ne Kangato Kenya. I ain't koso kikain. Ne, I ain't. Really? No, ngada. Adwa ne ngado gikanya. Okay, ngada nikech pok aduoko gik mano wacho. Okay, nitie gima dwa penji. Otudore mana gini, ok adhi oko mar twak. Yes. Un jotelo moyier gi jopiny. Sama japiny ohinyore North Kanyamkago biro bet ni malit. Sama japiny ok oyudo dongruok bende biro bet ni malit. Gik moko ariyo go nyaka timre. Sama iwuok e gwenge Masakwa, South Sakwa, that is? I hope you will get me back by time. Sama jopiny oyudo dongruok biro bedo ni maber. Sama ok yudo dongruok biro bedo ni malit. Sama gihinyore biro bedo ni malit. Mana kaka sama ok yudo dongruok. Mago wiero. Un jotelo ma Migori. Abro duoka kanyo nikech thuolo bende tin, but abro duoki kanyo. Ang'o ma nyaka tim nikech gima duong' mane kawo mamba kaachiel kod majority en ni nyaka ubed ni un joma yudo solution e lo jopiny. Kata kupo ni bedo matek to samoro nitie kama koro wacho niya kochopo kata koro waore matin mondo watimma omamba kaachiel kod majority leader. Un gi mandate mar jopiny. Un gi teko mumiyo gi jopiny. To umbedo un gi rieko gi pachu mugombo ni mondo piny odhi kodo mbele. Aduoki kacho mamba kitieko kiriwe gi wachno en duoko yudore kanyi mar tiko koko Migori. Man adhi doka kama tamacha. Awacho ni doka kacha ne to itigi kanyo. Yes. So kaka na uchungo wacho nikech kapok wayudo kaka wadwa solve a problem, we must know where the problem is. Kapok wayudo solution mar problem nyaka wang'e problem ya kanye. So ka father figure owacho ni koro to ng'amo tugo koda tabiro hinyo. Kendo kiny abiro dhi awendo. Kamora mora makoro ng'ano dhi adhiye. Matino yao state of war. Right? Toma is not the first time. Mar warning. Iwinjo kipenjo majority penjo. Nito ka iwinjo ka majority leader wacho ne nyamita no choose on a bad place or you choose kuom ng'ama no bedo number 4. You can't choose for me, my friends. Madeline. Whether they are leadership or not. Ka wuok na Delim okata ng'ato no chung mobedo number 10. Mane osiepna ibe kaw thuolo ni Delim number 1. On a Friday, another Saturday, in a Sunday, the limb number 1, Nino. Gima timore ka en fear marnga mapokotio muulo japeny kore paro ni dhi golo doke iti japeny e kokone. Na penjo majority penjo ka. Tiwinjo kokona ne 10 years ne onge Okay, nya pimo ignario gigi na par. Well, perfect, and I agree with him. Yes. Kanyo ta agree kod, by the way. I agree nya governor. Okinyal pimo iga par
giga ariyo kaka ino kinyapi miki apaga beach kumrajisi gini apaga ariyo sani gigni aberio kara boro mar ng'ato. Yes. In terms of experience kejato development of executive. True, I agree with him. It up from the executive zero, don't you? No, you know the law. You know the law. There are two things that I want to finish with. Okay. Tiekika simiwa solution. Kecho wadogi daki karaoke endo mamba. Okinyalo wacho ni mondo wapim governor Obado gi governor Ochilo. We will be unfair. Kauna kangata mambasne manyoge donjo go. Chak pimo nago. Kangata osekelo uji, jimadho, kangata timo ginene, jineno, kangata kelo health care mine digo hospital jineno. Kuro imbe ne no kona manania. Kata wan bende mbas wane. Akaw mbasne. Mbasne machielo manyawa ngaya. Governor ma Homa Bay. Sama pod gigo koko di ochung pesa mar basari nyawanga nyosi pugi. Nyoro mbasne. So kinyal buku riti wacho ni wambe donge wagero headquarter is development in nature. Gik ma kangata temogi are recurrent in nature. So ebo time ye kajo wad yo yuae socks. Okay. Iginju kwa solution dua biri. Yes. Ebo time ye tekto hero tek nende. To oyuae socks matin. Nikiti ebunge wamiyo governor the best atmosphere. Wach mogik. Yes. Wacho nikutenore gi mano. Tika yes. Majority leader wacho ne warita mondo wadhi analyze tij governor after 5 years. Okay. So, my question is, moganda moko bende penjo. Ini dhi e sikul. Ini soma iditimo mana penje class aboro. There is what we call continuous assessment test. Where I am finishing. Tiekiti goma badake modo matin. Nitie gimiluongo ni annual development plan. Yes. Mar 5 years ma majority leader wacho cha iluongo ni county integrated development plan and project temak 5 years. To mar annual development plan nyaka wangine ne wakalo budget kama. Okay. Igani otim magi ma solution en kama achiel giwada achiel yes solution en kama kang'ato loso buche to ng'ano ok ng'ati wene buche no ae majority ero kama ahinya ingeni siasa ni besa mora wora gi matimore winjo sama obedo matek gino mambo ero loko to suit his argument adira en niya yes wacho ni governor mirima nyalo mako kaka dhano to koduogo bedo mos to onyalo kwayo mwach ni oyo gik mana paro chakoro katim ema miyo noko time to sok to gisoke kata sani ana kwayo gi ni kaber miya nyawadu luor wan gi mjumbe wa iluongo ni Walter Wino ko wuoyo kodi winji nikech ambe kabiro kara north Kanyamkago ok dabi kisekwera wagombaka mane kwa luorore to mara chaya ma dwa nyora ng'ato ena chaya ma ji dhiya en mana chaya mani mondo kik ng'ata tije ne mondo mi yot kibiro dwaro kata governor no 2027 nikech ni tunge kelo koko ni koro onge dongo wawe bedo gi wasiwasi ka jitiyo miya uru governor thuolo ne oti ma okukele kik idhi dala ng'ato ja siasa Iwuondori nango tibiro ipango ji keto lo sala moro imbe North Kanyamkago kata Central imbe de okanyal koso wani okanyal lemo watina but you can't tell us no but you can't tell us ni okanyal lemo watina moro man masa mageta bumo wan mo miyo igni abicha no wae nono no ai no teme kwano beda we majority bedo utieki an kaka nene aneno ni oganda wa duto tesani en samo nego wariure wadog chien ng'ato ka ng'ato ka ber nigi ber no bro neno gima na wacho ni igni ariyo sani opogore gi igni 10 mokalo igni 10 ka gik manotim ok dang chomre gi gik manotim ka irum ka ng'ato to kwano gipogore koro miyo first time governor koro neno koro miyo kuma yude opogore oyudo kure pesa yude national in kata stadium cha stadium ma Migori cha igni 10 you said utim nango ka jotelo ngoma kore
No, but let me tell you. The problem Marjo. Gini pimo chi governor Ochilo, the governor bad. One wa kuno gini. Igini mo wacho. O me wa project kata de. Awacho ni kama korono yude go county. Gi opogore. To kikwanye kata plant. Potato plant one. Koro wan adwa nyisi gimoro. Kako Uganda. Yes. Sani en sama koko bila mi walogo gi odego ji owe. Ji oriwre kaka jomoko ka riwre mondo wakel dongruok ne jopiny. Dawo gi wich rach go tadagi. Magi gin gik modok chien manitimo ga chon. Correct. Kendo an ang'eyo kendo an gadiera nikech kineno kata kaka jogi osebedo ka wuoyo kata kaka giwuoyo ka chaya to gin chaya mane. Okay. Chaya mane. Omiyo akwayo mamba nikech mamba ni tawinja ni gombo dwa bedo MP omiyo dhiro mak mondo dhi. No, mak no chung kata 2013. When mak ya kwara mogi ratil rumo gi kanyo kato ratil rumo gi kanyo. No, we have to correct that. No, we have to correct that. Mheshimiwa Mako Golanya Meta. No. Mheshimiwa Mako Golanya Meta. No chung 2013 kaka kama no dire. Ero kamano nya kwara mogi o mamba ka chiel kod majority leader Edward oyiere ni chopo kama koro Uganda bedo to riwe pachgi to kendo giyiere ni ka oken mari ne ochuno ni nyaka dhiye wewe ama okidhi to wacho ni koponi en gima dwaro ni ng'at machielo bendo ng'e nyise mondo ng'e dwaro maduong' nyakora mogi en ni jotelo riwre mondo kwe obetie dongruok ochop ne japiny nyinge en George Bati elo majority leader mar county ma Migori Edward Oro ka chiel koda jaod bura mar North Kanyamkago MC mar Kanyamkago elogo ni Jojo Mamba nyinge en George Bati riti masani mano ni ratil kikdim Mamba lelo